gilerno. The fiction before you is of the genre called tragicomedy. E odiochieng' mar ariyo mar winjo bura makwedo yiero mar William Ruto kaka jatend piny moyier, okinde mag Ruto onyonore motegno e siro loch mare. Ka otelnegi kod okil Kamaloka Fred Ngatia, okindego onyiso doho mamalo mogik ni Raila Odinga kod jalupne Martha Karua chano tiyo kod migawo mar doho e kawo telo ma pacho kae bang' jogo ombulu ng'udho gi oko kokalo e ombulu ma tarik 9 dwe mar aboro. Amongst the many things this court is now being called upon to do is to find a way of moderating, I use the word moderating now in the correct sense, the excesses in the political contestants. Excesses such as imagining that this Supreme Court can now take over the role of voters and do a court coronation of any candidate. That would be a heresy. Ngatia onyiero neno mane ochwale nyim doho kod Raila Odinga gi Martha Karua ka othieno ni onge adier moro amora e bura makamano. Ne onyiso doho ni neno mag Raila Odinga kod Martha Karua gin weche mag awinjo, ka bende onyiso joyal buche 7 mag doho mamalo mogik ni poni giwito oko yiero mar William Ruto, piny Kenya nyalo bedo gi midhiero e weche mag chike. Ne oyango ni Raila Odinga ne owacho kinde machien ni poni doho oluongo yiero matend piny e tielo mar ariyo, okobidhi e yiero makamano ma otelne kod Wafula Chebukati. If, for example, and I say for example guardedly, this honorable court were to even countenance anything other than stability and finality, then a constitutional crisis would be triggered because the petitioner has repeatedly said he will not participate in an election held by IEBC under the chairmanship of Chebukati. Negi kwayo makwedo yiero mar William Ruto mondo pedh neno moro amora manyiso ombulu mag form 34A maduoko mage ne opogore kod duoko mane olande Bomas of Kenya. In the entirety of the petition, none of the form 34As at the point of the polling stations have been presented as having been challenged at any point. So that then the irresistible conclusion that should be made from the point at which the form 34A originates is that those form 34As represented an accurate state of affairs at the polling station, both in terms of data and in terms of the integrity of the process of voting and the counting of the votes. Okindego bende ne odok ne jakom IBC Wafula Chebukati kagilero ni onge chik moro amora mane oketho. Ne gilero ni commissioners 7 mag IBC kende onge kod nyalo mar riwo kendo kwano ombulu duto mawuok e kuonde luto ombulu maromo 46,229 mapacho kae. It is not humanly possible for the 7 men and women who are commissioners, however important they think they are, it is not humanly possible for them to tally results emanating from 46,229 polling stations across the country. Okinde mag jatend piny moyier William Ruto onyiso doho mamalo mogik ni buche makwedo yiero mare onge kod neno motegno manyalo miyo ng'ad oko yiero mare ka jatend piny Kenya mar 5. Chris Owino, Ramogi TV, Milimani Locots, Nairobi.